Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond Onagi. Mana kamano nyakora mga juang kamora mora mitera kathulo makende marwa chenro madondo nagi kama kungo twagoro kamano maduonga ya nyane ubongo nyakalaga nyasach polo gi piny momiwa kinde mondo wachak waromo kinyi masane kwa dhego mbaka nyakora mga juang chutho to wechego moto na kachel koda wechego mag ohala, wechego mag mwandu, wechego mag wala pacho kanto chalo nade kotude kachel kod kembe mabende wasabedo godo pacho kandi bwadhi kama kanch kwa mga juang kich mago bende achel kum yore mabende ya wuto karamana yoro iro were nyalo godo tije mondo miyo kon familia maragi achel aria dek kumbekomora mara mentire akatul makene mondo miyo ruwake ka wendo mabende wan godo tiching makawuno wan kande kachel kod muluor Israel Agina main kacha chairman ma Kenya National Chambers of Commerce and Industry Ken ICCI ni kuna mga juang kumbekomora mara mentire
akothul makende mar waki ponono nigi penjo mora motudore kaachiel kod wechego mag ohala mabende ding'e kata digomb mondo ing'e, chwalno ote magi e Facebook page mara ma Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV kaachiel kod YouTube mara ma Chuny Onagi TV. Bende en achiel nyakona mga juang kuom jogo mane ni machiegni ahinya kod mosenindo Raila Amolo Odinga kendo osetiyo kacha e kambi no mar bende mar Molasses nyakona mga juang ma bende osetiyo kacha kuom higni bura. Mewadhigo kod mbaka kaka jalony kendo kaka jatelo sekta no mar ohala mayudore Kisumu, bade no ma Kisumu kendo piny Kenya mangima. Kamara mara mitire donji mondo wago mbaka kama tai chenro en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo wan wachako chenro neno machalo koda kamandi Mulurizela Gina akothul makende mar wakini ichiwo nade. Achiwo maber. Goero kamano kuom milome mane urona mondo achop ka mondo wambek wago mbaka gi jopiny. Miyo mano aneno nen gima ber. Nyinga en Israel Agina, an jakom mar Kenya National Chamber of Commerce and Industry, kendo an achiel kuom directors mar Kisumu Lakefront Development Corporation, ma en kambi mar county government ma Kisumu, mang'iyo kaka aluora mar nam inyalo lok mondo bed kama iloke ohendni ma dongo kata ikete otende bende ma jobayo nyalo biro to betie. Erokamano maduong' ahinya. Ipakri ni wan nini wuod kanye? An nonyuola Gem kamiluongo ni Got Regea, to an gi mier ariyo. Dalana achiel an go Kogony e bath pap ndege, to dalana moro an go Mutumbu apaya madhi Busia. Ma ijadoho. Ok ajadoho ni akawo mina ariyo, to ajadoho na ng'eny gi kuonde dak. Jadoho ni ng'eny gi kuonde dak. Kamano. Erokamano maduong' ahinya. Wan be wakawo thuolo makende magone erokamano nyaka nwarom kodi kana watimo kacha siganda mosenindo Raila Amolo Odinga, kendo ang'e ni odiochieng' ma kawuono japiny dhi ng'eyo gino mabende samoro na okia. Kapok wadhi mabor, wan kende kaachiel kod ngero mabende wachako godo twak machalo koda kamani. Ka ngero ma kawuono jodongo nobedo e tie ng'owo to ne giparo mane gigolo ngero moro kani jagam dhoge ariyo. Jagam dhoge ariyo. Jagam dhoge ariyo nikech jagam ni en ng'ama nyalo gamo kendo bende oloso kon gi kon, odhi loso kumigeme, kumikepe gi kumokele. Omiyo oloso kon gi kon. To en ng'ama nyaka gen nikech kioro ng'ama ndhoga to nyalo ketho gik moko. Omiyo jagam en ng'at mani ogen gi joma ore e ote makamago. Erokamano kaka achiel kuom jakomno mabende ochung' ne wechego mag ohala kaachiel kod tudruok. Wadwa ni to ere kaka bende uwacho ne japiny to kata uchako kwane sirikal mondo mi ukel kacha dongruok machiralede. Kapok wachako, nyiso ni to migepe magi kata gino mitimo en mane? Wan kaka jo chamber ma commerce sani wan gi gimiluongo ni Jinwe Growth Program mosebedo ka tiyo kuom higni madhi higni 3 mokalogo. Nene wayudo kony koa kuom Mastercard Foundation kaachiel gi migepe moko. Koro ne wariwore, ne wapuonjo kijende gi mine mopok okalo higni 35 e yore mag ohala, moloyo joma ne ni ohala ok startups. To sani kendo wan gi program mar Nyota ma watudore gi joma ong'ith e yore mopogore opogore. Waluongo gi ni Master Craftsmen, kendo watudore gi joma iluongo ni employers, joma nigi kambe ma registered manyalo ndiko ji. Kwasetudore kodgi to nitie kijende ma dwaro tiegruok. Koro watudogi gi kembe go kata gi Master Craftsmen go tipuonjogi kuom dwe 5. Kuom dwe 5 gi ng'ama puonjo Master Craftsman to kod employer
onego bedo ni ichulo pesa moro kanyo mar jiwogi, to japuonjre bende imiyo pesa moro manyalo konyorego kodhi kumosomeno. Mano en program mar World Bank through Kenya government, ma wageno ni after 5 months jogo moko biro dhi titimo ni penj kanita mondo gibed gi certificate mar tiyo tijegigo. Koro gino iluongo ni on the job experience, tiende ni ng'ato bedo kanyo to tiyo gigo, iwacho ne theory to timogi kendo nenogi, kendo koa kanyo to ng'e kaka itiyo tijego. Kwawe mago, watudore gi jowa ma johala nikech wan membership organization. Jogo watayo gi yore mopogore opogore, moloyo korka chike manyalo miyo ohala bed matek. Watudore gi sirkal, obed sirkal ma national kata obed ma county. Watudore kodgi samo chak los gimiluongo ni budget. Wan kanyo kendo wakwayo members wa mondo participate as stakeholders mondo kik kal gimoro ma bang'e bro chuno ni nyaka dhi e court e kigolo. To nikech kuweyo magigi okalo executive, ayo teri assembly, ma assembly bo okale, ma ayo tere mogo e lwedo bo kente Kenya Gazette, to koro gole tek. Omiyo mago gik mwatimo mondo wane make sure ni johala ok nigi thagruok kata gi chandruok ka giloko handgi Kisumo ka. Erokamano. Ma program bende wacho mar craftsman kata mana nyota ema idhi mbele gani? Nyota ma nitie joma imiyo pesa, to wan watiyo gi joma puonjo. Ipuonjo. Wan ok wamul pesa no be. Ere kaka ma biro ma bende wacho ni isiro gi World Bank ma okawo ji bang' dweche 5 ka dweche 5 to sirogi. Ere kaka utime, kata ka ng'ato bende koro winjo chenro machalo koda kamande to digomb donjo, otimo nang'o? Nitie jomo puonjre ma youth officers mag national government nosekawo data gi, ma data gi no gin godo. Wan kaka jo chamber to wadwaro master craftsmen gi employers manie area mwa operate. To wakawo nyinge gi details gi to watudo gi jopuonjre go. Kamano. Lernwa gimoro kandi e wechego mag kembe. Ojende samoro iwacho ni mondo me giyaw kembe, mondo me giyud tich kaka ginyalo tiyo gi sirikal. Inyalo wacho nae ma? Yaw kembe ber, to nyaka ng'ato bed motang' nikech kiyaw kambi ni e big iyudo pin, to bang' dwe achiel jo KRA ogeno ni gidhi yudo pesa moro kwa i kambi nino. Omiyo mago gik ma nyaka ng'ato tango kabisa kirejista kambi. Joma ng'eny ma rejista kambi no winjo ni dhi miye tenda, ayo dwa luwo tenda no kata dwe 6 to koyudo, to joka to kwanoga dwe ka dwe bro wacho ni dwe 5 ma pok ioro returns, nyochi loko ohala to kior pesa, ta igoi fine. Koro mago gik ma nyaka watang'ne, kik iringri mar chako kambi kapod ok ineno ni nitie gimomiyo ichako kambi no. Ma en gima digomb nyiso jene kik yawa kambi. Kambi yawo ber, to kiyawe to nitiere responsibilities kaka mar filing returns no. En gima koro bedo e wi ma ok inyal leng'ori ni. King'eno kembe mo wan godo Kisumo kandie, gidhi nade e wechego mag ohala? Kembe ma nyocha temo bedo madito dito mane yudo tenders, ng'eny gi iyudo ka oketie gimoro miluongo ni pending bills. To pending bills ni hinyo johala, nikech nitie pending bills mane sirkal mokwongo mar Ranguma noweyo. Ae sirkal mar ariyo mar Nyong'o gi masani ni nitie joma pok ochul nyaka sani. To nitie joma boyudo tenders bang'e no to pok ochul. Koro mani hinyo johala kabisa nikech chal ni gikawo loan kuom jowa to onge interest michulo. Koro giyudo pesa mayot ma kata bank ok nyal miyogi. Kech omiyi tij million, itiyo, ok ochuli, okawo higni kata 1 kata higni 2,
Mano chal ni miyo gi loan mar 1 million maonge interest. So iyudo mano kure. Kamano. To in kaka jakom, ere kaka ukonyo ma? Mano waseloso gi mokwongo jo KRA, nikech jo KRA ne wacho ni kisetiyo ne to margi cha ioro nigi. To koro idwa ni iore to pok ochuli. Koro magi nyocha watudore kodgi magi wacho ni mano giwinjo kendo gibro neno kaka itime mondo johala kik hinyre, mondo ichule mana sama ibiro chuli. Nitiere ywak ma bende samoro jogo kata mana joket mwandu osebedo ka ywak ni ka gisebedo ka giyudo alwora maber mar tich, to ma chalo ka gima thiro wandgi. Nitie kinde manyocha imuko dukni kiosks Kisumo kane. Mano aparo ni gimoro dhi higni 3-4 mokalogo. In fact 2020 kucha 2021 mano omuk dukni e yore mang'eny mane Akamba Lane gi moko ndara maginene makasembo kono, to jowagi mano omuk gi railways ng'eny gi no otemo dhi oko. To nitie joma bende ne olwar kabisa mohandni gi okethore. To nitie bende joma ne gino obwogo motho. Mano ne wanyiso sirkal ni gigi kitimo to nyaka los gi ji, nikech jomitimo nigi gigi gin e wan, gin ema giyiero kata sirkal. Omiyo nyaka wuoth kodgi mos kendo nyisgi gigi mondo gibe gi understand kapok otime ni bitime, to ginyisogi kuma gidhiye. Nikech ing'ene mana kaka samoro wapenjore ni to ong'eche gi to biro kuonde ma ok thim nang'o, kuonde mok bungu. To kidhi ir joma rito ng'eche to giwacho ni dhano emokawo lopo ng'eche, momiyo ng'eche duogo ga limo kuonde ma dhano odakie gi. Koro kata johalago nyaka nyisgi kuma gidhiye ka gia kama gintie. Nikech gima gitimono emopidho ode, opidho joge, opidho nyithinde, puonjo ne nyithindo, puonjo ne wedene kata pidho wetene. Omiyo mano gima nyaka wane nwatimo in a humane way ma ji ok ywak. Dong' apani sama itimo process machalo koda kamano, ofisi nyaka ng'e. To ibende in gi teko mar wacho ni ma to rach, nikech in ema irichung' ne jogo ma bende koro timo ohala. Kata ka giywak ni dongo okose pach wuok kawo. Mano ne watimo moloyo kanomuk chirnigo mane waloso gi sirkand Nyong'o, mwaloso nyaka gi sirkand Uhuru. Ema koro nokelo gedo mane oger Uhuru Market mane e ndara kane. Johala wacho ni to bang' gedo joma nomuk kande moko ok omi thuolo. Koro mano gimosebedo ka chendo, to nikech dhano herore, wasetemo ni wayud yore ma joma ne ok omigo bende yuto, to pok otiek wachno. Kamano. Jomoko be nodar bodhi thuchegi. Nyisa, in kaka jakom mar mochung' ne wechogo mag ohala kaachiel kod kembe, midhiero bende samoro bede kaka chiro manoger go Uhuru no. Nitiere jogo ma omako kuonde mag uso gi mok dwa miyo jogo bende samoro nigi dwaro maduong' mondo gilo kanyo. Jomoko luongo ni cartels. Ere kaka udil gi cartels no ni jo ohala oyudo ratiro mare? Ing'ene cartels gin joma ok gi joma fuwo, gi joma riek, kendo ging'weyo ohala, ging'weyo kama pesa nitie, magiring kanyo piyo piyo, magimak. To nitie jomoko kuom gima bende sirkal konyo. Koro mano wan wakwayoga sirkal, kata Abala Wanga mochung' ne Kisumu City, wasenyise ni joma ne nomuk duknigi emonego kuong chakgo mondo mi dukni. Tiyudo ka ok timre kamano. Tiyudo ng'ato ni kata gi kiosk 6-10 mar ng'ato achiel. Jakom. Mano timore.
Mano timore kendo wang'e timore wang'e cartels go ineno kata koro wach Nyamasare pod okwamo nikech gik ma kamago. Nyaka wadwar yo minyalo timego e yo mar adiera, e yo maonge ng'ama neno ni otime gi mibadhi. Johala to ywak be, johala osebiro moywakni? Giseywak, giseywakanwa, although moko to gin our members. To ma members wa to osebiro boywaknwa, bwachwalo ywak gi mbele. To sama wachwalo margi no, kata jomok members bende benefit. Kamano. Gohala Kisumu chalo nade? Ohala Kisumu, kwang'iyo ohala ma Kisumu, jowa pok omako ohala motegno. Ohala pesa mang'eny mwango pod dhi ni jomok wan. To mano gima nyaka wadwar yo mwatiekogo nikech kane wayudo loch, Thika, Kiambu, Nyeri, ne abonyo gima nomako. To tinde kidhi kuro to gichal welo. To dalawa ka kibiro, tiwe mana ni ilwar e piny Barahindi. Koro mano gima nyaka wabed piny mwago kwano ni nyalo tim nade. Kech anto kata abonyo go be members ga. Omiyo konego abuon gi. To jowa onego ti matek mondo oyud kaka donje gigo. Ing'e ne kinde moro ne nitie ng'ato ni Samco notimo hardware Obote Road. Ne jarateng' mane Obote Road kanyo mane loko ohala makamano. To abonyo nochung' yachiel manodare ma oriembe matiyo uso mana Siaya ema nodhi. Abonyo dare nang'o? Abonyo ne osiko medo rent. Ene medo ne mana rent, medo ne mana mondo mi owuok kanyo. Kech ok inyal dhi tiwache ni awuok nang'o. Koro medo keto ne rent ma unreasonable, komed rent kata didek. To nikech en kendo tiyo wuok tich nyaka wuok tich ne ok oloro. To Ajwang'i ne loro. Koro gin ka gise loro to gineno ng'ani chamo pesa Jumamos gi Jumapil. Abonyo be igi lit. Mama kela e penjo ni nikech iyudo ka adiera ino ka Kisumu wacha nyaka Kisumu executive temo gero alwora maber mar keto mondo mi ji bende otim ohala kacha. To jowa mana kaka wachono bende ka gitimo ohala e ino makare. Joluo bere ohala mane? Madang' wach ni magitime maberie moloyo. Joluo ok opogore gi jomoko, ginyalo timo ohendni duto. To alwora ka neno ka mane magitimo? Alwora ka magiberie. Aywak ga kawuotho Obote Road, taneno nyithi luo ka e dho duknigo. To gima duong' maneno kiuso en opoklo mar simu. Gi gik ma kamago. Ma feel ne mago gin ohendni, to gin ohendni moromo pidho dhano maber. To kine Kisumo sani waonge kuonde mithedhe gik moko. Manufacturing ema nyalo ndiko ji mang'eny. Sani gima wawacho ni wan go nitie kuonde rech mago ema nyalo ndiko ji. Kuonde kware gi to mashine mariego kidi. Omiyo ndiko ji ok yot kuondego. Niang' bende, kambiwa mag niang'i sani e kanyo kendo omigi jomoko ma wadwa neno kaka giwuotho kodgi ka ginyalo ndiko jowa maber kaka chon. Railways ne nondiko ji mang'eny kabisa Kisumo ka kod harbors joport bende nondiko ji mang'eny. To nyaka ne gilwar. Ing'e ni reru nitie jatelo moro mane ondikore gi jo South Africa bomigi ni mondo giran railway for 25 years. Ma kaka ne reru orumo ka. Port bende mende mane nitie be opodho. Koro magi gik ma nyaka duok mondo eka wane kaka jowa nyalo yudo tije bende
ma ichulogi. SGR manyo wach ni keloni walamo ni mondo obedi. Bende momiyo jowa moko wacho ni mondo wa support loch masani ni. To nikech loch manyo wuok manyo golo cha ne idwa kel reru, to nitie jagoro maduong' mane ok jakorwa koni mano wacho ni kelo reru koni en ketho pesa. Koro mago gik mwalamo ni mondo bi mondo Kisumo oyud joma tiyo ka, to reru no dhi nyaka Malaba otudre gi Uganda mondo Kisumo obed kaka center mag ohala me East Africa. Nitiere gino mabende jomoko wacho ni jogo mabende samoro negi kembe ka osuru ma samoro county keto negi chulo oidho malo ma koro ohandgi magiyudo samoro dok piny. Ing'eni ji dar dhi e town bombe moko keto mwandu. Emomiyo wawacho ni samiloso budget nyaka wabed piny mondo walos gi sirkal mondo otim gino kaka dwaro, nikech sirkand nyong'o nitie jomiluongo ni County Budget and Economic Forum ma johala are represented there, monego gikelo wechegi. Wabetie komiti no, mwabet gi jo sirkal 11 to jo CBF bende 11. To wacho no osuru med molo kuonde moko no, mano en generalization. Wan kaka joma watetezi mag johala watimo gimoro miluongo ni evidence based advocacy. Wadwaro ushahidi ni gini timore kama to ma ok ber. To kaka wacho mokwongo ni ber mondo wang'egi kapok gino chak, chik midwa kelno kapok okete, dwan mondo wabedie i gino mondo wa understand, mondo kok wadwa to wawach nok wadwa. Ting'e ni kosechopo kama odhi bobedo sheria, to koro wadhi e doho, wadhi e court, mwadhi pinge. To mano ok osind ng'ato. Dhi e doho ok osind ng'ato. Kamano. Nyiso gimoro kembe ma bende samoro isewacho achiel kacha kaka railways, wan bende gi kambi no mar Kikomi. Bende sirikal nigi chenro moro amora Mar Kikomi jowa mang'eny osebedo ka wero Kikomi. Kikomi kanopodho notere Mnada, notere auction manouse, ma joma nong'iewe keyo masindego nodaro matinde kuondgo iyudo ka nitie ng'ama tedo makati, nitie ng'ama loso matokni. Kikomi onge kama iluongo ga ni Kikomi no. Kikomi no oserumo. Kane Rangu modonjo nowacho ni Kikomi, wanyise ni Kikomi onge gimoro kacha, nouse Mnada. Nyong'o be kodonjo Kikomi, nyise no ok en gima nyalore. Kech gino josiasa wacho ni wadhi chiro Kikomi. Ginene kacha. Kikomi no, mashinde mane nitie ka, au bedo ni pod gintie, to gin higni adi. Kikomi no otho higa mane. Early 70s. Mar ariyo, pamba mane itero kuro ni kanye. Cotton. Ani chiere tionge pamba. Pamba sani wan go yo South Nyanza gi Siaya. Kisumo to pamba pod onge pamba moromo. To right now, kakwa loso ni, Kenya government nyocho keto a small plant, Kisumu National Polytechnic, kama idwaro pamba malos mabed lewni, makanyen kar puonjo ji. To gidwa puonjo ji kendo gidwa ni mondo pamba opidh all over Nyanza mondo wayaw kambe manyalo loso lewni. Waaye rwako lewni miluongo ni mitumba, lewni mochodh loka ma wakia ni joma nadi mane rwakogi. Ma kacha to onge nosedhi Kikomi noseluwa. Macha nodhi, ng'ama wachaga ni dhi chire, mano ng'ama mokwongo wacho gimokia, mar ariyo kapo nong'e to wuondo ji. Kamano. Gie sani kwembe ma samoro bende un godo gi mpango mar kelo kata mana neno ni japiny chutho to alwora ma Nyanza oyudo konyruok gin mag.
ma sirikal samoro geto kelo alwora ma Nyanza. Sani akine blue economy idwa nochier ka gima ne igero mar fingerlings chande konyalo rumo mondo koro wabed gi kuonde mwapidhe rech mang'eny mondo nengo rech locally bodog piny to wabed able to export. Wanyalo tero pinje maoko. Wabed gi kama loso gie magibedo packed tiketo gi e ndege gi Kisumo ka to gidhi loka. Mano gima nyalore. Sani jo Hungary ni yo ahero ka giloso solarization mar water pumping. Gidwa keto solar ma pump pi ma koro joma dwa tiyo gi pigno to tero gi e puothegi kar mchele kata soya gimoro amora mipidho kata alode. Mano itimo sani. Wageno ni gino biro ndiko ji mogwaro. To SGR bende kobiro to biro ndiko ji mogwaro kendo giwa biro travel mayot nikech sani iyudo ni golo gik moko kata yo Siaya yo Busia ok yot, nyaki use ndara, nyaki bigi ndara. To reru en yo mayot kata nam bende yot tiyogo. Erokamano maduong' ahinya Nyakura Magajwang' med kete mana chunyo nagi TV waduogo bang' sama chokwa dhi e break kacha yo matin mondo mwache momodh kacha pika waduogo to wadhi ng'iyo ni to wechego mag siasa kata wechego motenore kaachiel koda siasa ere kaka bende gimulo wechego mag ohala. Kokamano med kete mana chunyo nagi TV waduogo bang' sama chuok. Ma en duond onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Waporo wach. Kaka oganda, Watwak. kaka joot achiel. En mbaka. Mar jodongo, Mbaka. kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag Siasa, dongruok kaluo. weche mag ohala, Somo. arita kwe, Pur. e kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok YouTube, kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Ma en duond onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less? 16520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma en duond onagi.
Erokamano maduong' ahinya Korom Gajwang' med keto mana chuny nagi TV pod wan kande kaachiel kod moluor Israel Agina ma bende en kacha jakom mochung' ne kacha wechogo mag ohala kaachiel kod wechego mag kembe Korom Gajwang' kamoro amora mitie ka thuolo makende marwaki mondo mibed kendo kapod wa kodi kandi kapod in kacha gi medo moro amora Korom Gajwang' to bende wadhi kawo thuolo makende mondo mi iornwa ote magi e Facebook page marwa, TikTok page marwa bende inyalo oronwa kacha ote magi mondo mi waneni to wanyalo timo nang'o ponono nigi penjo moro amora kacha Korom Gajwang' kapok apenji to yie mondo achak apenji ka nitie jatelo ni to chalo nade ne jal ma bende samoro digomb timo ohala to sir motegno onge bende ofisi nitiere kaka osiro jogo ma osedonjo ohala to gombo mondo oyaw ohandgi obed e yono makare. Kamano joma ni ohala nitie mabiro madwa kata mondo watudgi gi banks. Mano watimo, wan gi good relations gi banks man Kisumu kendo kata gi SACCOs machalo Unitas to kod Kenya Industrial Estates. Yudo about 80 to 150 million shillings magibiro go Kisumu ka to jowa ok hiny kawo pesa kanyo. Koro akwayo jowa ni mondo gitudre kodwa kata gidhi ofis Kenya Industrial Estate Old Airport wuod lwe mochung' ne kanyo mondo gidwar kaka giyudo pesa mondo gitim go ohendnigi, gimed go ohendnigi obed madongo dongo. Nikech ing'ene gimiluongo ni value addition. Nyaka wadwar yo ma kata ka en oduma emiya wan go dwarege bwalose gimoro mano timo value addition, obed muogo, obed njugu, gik ma kamago nyaka wane kaka wamedo mondo gibed gik ma inyalo ter kuonde mabocho bocho mondo kelnwa pesa thurwa kane. Nitiere gino ma bende samoro oganda wacho kata ywak nitiere jowa ma joluo manie position kata mag nyalo chiwo hola mondo miyo joluo wetegi dongre, giwacho ni ok osebedo mayot. To kidhi e apises kata mag jowa mag jorabuon gi tiyudo ka dhoge miwacho kanyo kendo giluongore. Mfano ka mi kata bank mar mano gima japiny wacho, ok gima chunyona gi TV wacho. Gima japiny wacho. Kidhi kata e bank kaka Equity Bank, ne giwacho ni kidhi kacha cha to nyingi chakore gi O, mondo mi yud kacha pesa mar timo ohala ne bedo matek. Kata en kidwaro kacha loan to ineno ka ok chiwni godo e yono makare. Achiel kuom gigo ma bende osebedo ka thiro oganda luo. Be kaka oganda luo, wan gi agulu moro ma samoro bende siro joluo mondo miyo odongruok achiel ariyo adek, mana ka jodhowa moko gi bende ni godo kaka gisirore kendo giyware. Winjo ka bende ywak nitiere ni kata jogo mana sirikal gin mana jodhok moro cha, to wan wewa chien in terms of employability, in terms of kata kaka inyalo yudo kamoro mondo mi iole pesa bende onge. Luo onge ga guchgi moro ma kata nyalo mako bad ng'ato achiel ariyo adek. Ma en gima timore kose inyalo kony nang'o? En adiera ne ogendni moko nigi bengi ma gikawe pesa, to banks osiko kaluwo johala. Ka Muhindi nobro gero reru Kenya to gisettle Kisumo, jo Bank of Baroda nobiro boyawo branch gi ka magimiye jogi pesa mondo yawgo dukni mwanyiewe gik moko. Wan nitie kinde moro chien kanyo ma yawuot luo moko notemo boyawo bank, chiel kuom gi ne Thabiti Finance ma Dalmas, moko be ne nitie ma Okulu Giri ne nitie and so on. To ng'eny gi nolwar piny nikech banks gi sirkal be magero gi. Equity muwinjo sane ne ka Kibaki ne donje loch, ne itiyo kode mana kamoro ni Karatina kuche mane entie, ne en building society. To ka wuodgi nodonje loch to okawo pes sirkal ne kale bank kanyo, ma bank no yudo pesa mang'eny makore mane ochako holo ji, matinde
en bank maduong' mohingo moko, to mana nikech ne giyudo konyruok koa kuom loch. Sani be nitie bank moro manyocha tin ma sani ema bende nigi pesa, paro nyinge Mane? ma sani miyo ji loans kidwa gedo, kidwa rang'o mar wuon piny, en gi interest kanyo. Omiyo banks gi nyaka bedie political goodwill, to kod pesa mang'eny en pes sirkal. Pesa no ema nyalo mi ji gerre. To ka iyawo bank to onge keno maber to ok onyal dongo. Koro kaka Equity sani oyudo piem, nitie bank moro mabowuok matemo piem kode, ma wawinjo ni sani be idho malo mana kako en no. To joluo wasebedo ni waonge gi bank wa motegno manyalo chung' kodwa. Omiyo wasiko wadhi banks moko gi kaka Equity miwacho no, nitie pesa ma kidwaro to imiyi, to nitie pesa ma kidwaro to gineno ni pesa no jaluo ok nyal manage. To Kendo gimigo. Gimigo. Idundi adonda machunyi chid. Okweri no kami. Gik midwaro kuomi mang'eny, kila nema, ang'o misingo, gik ma To ng'acha en ko mwenda timi miya maonge kata ID. kamano. Ok ifotokopi. Okay. Gino be ineno kata ka ohala ma bende samoro itimo Garissa kandi magoriche gi kacha. Kiwatimo go mbaka iyudo ni gin gibiro gimakore to gidhi kawo kata container moro mara kata siling million gidire. Ma samoro gino en rieko ma joma joluo samoro pod onge godo. Bende nitiere kata ohala moro ma duong'e manyalo wach ni ma to ma joluo ma gitimo achiel ariyo adek ma bende koro kaka riwruok ma oganda ma joluo bende gitemo mako bad wedegi. Macho ni ma to ma joluo wageruru girwa ma joluo watimuru achiel ariyo adek kama bende wanyalo kuothe kama. Ng'eny kambiwa gin individual, obed mege gedo, nitie joma gedo sani affordable kuondgi, jowa matin nikech ohala maduong' pod ichiwo gi Nairobi, to wadwa ni ohendnigo mondo omi joma akane, ok ni tij lwedo kende mimiwa. Nikech kane wan gi hinga ma permanent secretary ma housing, nowacho ni utegi kigero kata ute dhoudi 1,000, dhoot kanyo, dhoot ma oko biro kawo inches 3 kata 4, to gin 1,000. Koro mano 4,000. Ae nitie dhood bedroom, dhood jikon, dhood cho, mago duto kimedo en pesa mang'eny. Ma komiyi mana mano kende to ok en pesa. To komiyi kata mana supply dhoudi, komiyi kata supply dhoot gi frame, komiyi loso drisni, mago duto dwaro ni omi jowa mondo nyithiwa oyud tich, kijendewa oyud gik ma ginyalo timo. To kaluwore gi mano, joma supply stima bende nyaka ne ni stima en reliable, nikech kwami jowa tich to stima onge ma giwengo, to kiny wawacho ni ok ginyal supply in time. Mago timore ma joma ni ka stima opiyo wandai gini, nyaka ne ni quality mar stima mabiro thurwa ni malo, kendo ok en ma miyo ji loro tije gi sakasa. To jowa kaka manie sirkal mamalo, Raymond Gini, Anson Omolo, gine ni affordable mitimo thuche wa kone, jothurwa emomako. Nikech ka ok wamako magi to wabiro dhi kure. Ok wadwa ni nyithiwa wa oro Nairobi, ni odhi odak Korogocho, odhi odak Kariadudu, odhi odak Mathare, Laini Saba, kia kure. Wadwa ni nyithiwa ka odhi kata kuondgo to dak kuonde maler, to ok ni kine miketo gi kuond manonogo. In king'iyo kaka jal mabende osebedo e sirikal kaachiel kod tijego mag ohala, samoro kata kigo mbaka to wan gi thuondi magwa ma bende sani otelo na sirikal. Paro mari nyalo bedo nade kata jiwo gi ni mae monego bed notimo oganda luo, kata magi ma monego bed wabedo godo kaka oganda luo mondo mi wadongre sama bende pod una sirikal. Bende nitiere
gino monango bene gitimo to samoro paro ne mapok ochopo negi. Ka migosi Raila Odinga ne pok onindo, ne pok owewa, ne en gi chenro mar neno ni kijendewa ondik kuonde mindike ji. Obed police, obed lweny, obed National Youth Service, obed KWS, obed Kenya Forest Service. Kuondego duto nogeno ni jowa biro dhi donje motegno mondo eka kwa wacho ni wan e iye, tadiera ok wan mana e iye offices madongo, wan e iye nyaka kuond ma okogo. Mano ne pache, to parono ok aneno rach. Joma nitie sani onego bende luw parono mondo ne ni nyithiwa, yawuotwa oyudo tije mopogore opogore kuonde ma nitie tijego. Kamano. Nitie molasses okoti sane, to oganda moko wacho ni maga achiel kuom kembe ma bende onengo bende konyo japiny. Ang'o ma ok timre? Molasses ne nokwong chake 1970s, ma joma nochung' ne motegno ne en manowewa Dr. Robert Ouko, to ne ok otiek gere nikech ne gipiem gi Biwott. Biwott ne loso ma Muhoroni, to Ouko ne loso ma Kisumu. Ma Kisumu nodhi botho. Koro kochopo 1990s, to wachako luwe kaka East Africa Spectre Limited. Mwaluwe, form gima ne iluongo Kisumu Development Trust, kane watemo mondo wayua pesa kuom oganda wa mondo wanyiew gino. Ao marach pesa mane wachoko ne ok ochopo kata $1,300,000. To gino nyiewe ne dwarore pesa mohingo kanyo mabor. Makoro nochuno wariwore gi joma oko, to Kisumu Development Trust ne pod nigi lemo matin kanyo maluwore gi pesgi. To bang' rehabilitate mwachak production, ne wayudo ni kambe mane wagole molasses ng'eny gi ne mege sirkal. Sirkal ne nigi shares, obed Mumias, obed Nzoia, obed Sony, obed Muhoroni, Chemelil. Koro jogo ne ochako ywa tiendgi, to sirkal wacho ni nang'o momiyo uchiwo gino, ube chakuru loso gima jogo losono. Ma gichako ginene Mumias ogero factory, okero distillery gi ma ginyalo loso ethanol, alcohol. Jomoko gi tok no manage gero. Koro ai bang'e to Mwindi ma Kisumu ma Kibosni botimo mare. To koro kane wan go kwano, to wayudo ni molasses ok yudre mayot Kenya ka kuom kambe mane nitie. Koro nochunwa omo nyaka Uganda, nyaka Tanzania, Mwanza kucha. To kane wago kwano, to ne wayudo ni transportation cost ne ni malo, to nikech kiloso ethanol Muhoroni, factory mar Niang' omakore gi mar ethanol no. Pipe matin mokete matero molasses kocha. To wan kwa gole Mumias, to waketo loche ndara, loche kata 20-30 ma ringo kode kele. Gitiyo gi fuel, driver, mtoka no nitie teandwea, mago duto idwani mondo iluo kuom ng'ama nyiepo. Koro iyudo ni gino ne ok en feasible. Koro iluongo ni stand alone distillery ma onge gi feedstock e bathe, ok en gima ber, ok en a feasible project. Emomiyo ne walore. Bang' lore, about 3 years ago, Raila Odinga nobiro gi investors mane wawacho ni koro idwan mondo oger part of it igere affordable housing. Maruto nosebiro boketo foundation stone. To the rest of it to ne private developers mane koro develop nyaka e dho nam. Tai nobedo ga small industry
area mane ilose kong'ono. Ma en koro wiji owil kode kwabibedo gi kambi no ma molasses. Molasses standalone and very difficult, and which transport molasses ok en gima yot. To sami transport no, joma transport ka bende kendo timo gigi eyo. Otuomo molasses, Mumias, nitie kama kochopo to chung' to uso ne joma loso changa molasses no. Tayo dhi omedo pi to keloni. Koro en gi challenges gi. Kwete wechego mag ohala kandi, chenro mabende un godo e wechego mag motudore kaachiel kod lakefront. Bende usego okang' achiel ariyo adek. Lakefront en a vehicle mar uso ideas mag gero dho nam. Mane gimotimo, en owuon ok ogergi, to en a vehicle matije en wuoyo gi investors mondo bi oket mwandu gi dho nam kanyo. One of the projects ma Professor Nyang' dwaro en mondo ger kama ji nyalo time kata marathon 40 kilometers e dho nam, alwora nam. Mano en gombone to pok wayudo kaka watime. Ne wadwa mondo jo national government okonywa to pok otimore, but we are following it up. Ne wadwa gero kuonde recreation for the community. Ne wadwa gero kama ji nyalo dhiye uso makacha ma chalo gi Mama Ngina seafront. Koro ne wadwa nwaketo kamoro kanyo ma jo Kisumo nyalo dhiga to bende go abal, tugo gi meli kanyo and so on. Mago gin gik manie plan. Nitiere joma be dwa gero hotels along the beach. To mana kaka ing'eyo gik ohala, gik investment ok rikni kago, itero gi kicheko. Erokamano maduong' ahinya ka uchikore kanyo to wadhi e wechego mag chama. Ineno nade wan kaka oganda Luo kinenowa e pauno mar siasa? Bende wamakore kaka chon? Bende ineno ka wadhi chopo e debe na yono makare? Kose nitiere gino monengo bed ni imede kata itimo? Ing'eni tho mar Raila Odinga no change equation manyicha nitie. Nikech Raila en ng'at mane obede siasa over 50 years. Ma wachake KANU, nikech kwa ng'eyo siasa, KANU ne party ma Jaramogi mane vice president. Tae Kenyatta kowuok to rwake bodonje. Kochopo 1996 giriembowa. Bang' mano wachako KPU. Kochopo 69 obedo band, jowa oket iye. Wabet oko. Kochopo 1990 to wabiro gi Ford Mayienga. Wagwelo jomoko gi. Jogi kobiro kendo dwa thulowa oko. Ma gichako moro ni Ford Asili, Ford ang'o, koro wan wadok e Ford Kenya. Ford Kenya ni ka Jaramogi tho to yawuotwa moko riwore gi joma moko ma omi jogo party no, ma wadong' maonge party. Mwadhiro ludhe wayudo party miluongo National Development Party, ma wawuothogo nyaka 1990 mae wariwore gi KANU. Kwaseriwore gi KANU to ne Moi nowacho nodwa mondo wawuoth machiegni ni wan gimoro achiel. To kane ochopo sama ne idwa ng'ama chung' president koweyo, to wang'e ng'ama noyiero. Koro wacho to mabe bedo mwachung' the opposite side, ma ng'ama ne wachungo ne wadwa gino mokwongo. Tae bang'e ne wadecide ni wariwre gi jomoko eka wanyalo thulo Moi.
kata thulo ng'ama oketono. Mwa support ng'ama iluongo ni Mwai Kibaki. Mwai Kibaki kane oyudo accident junction mar Mombasa Machakos Road, to oting'e boring kode Nairobi Hospital. Kochopo kuro ae olos botere London. Oduogo to Raila campaign ne. Mo campaign ne throughout the country. Koro kose duogo, chieng' mwadhi stadium kao loch, en mana ng'ama iting'o gi chal machera, wheelbarrow, waluongo ni wheelbarrow, to make it easy. Modhigo ginene mane ok onyal chung'. Nobet abeta kama obetie, ne obetie bathe kanyo. En mano kachopo 205 othir kodwa. Bas. Wachako nikech bang'e koro kane wase dhi kanu gi NDP, ai bang'e wachako LDP, Liberal Democratic Party. Liberal Democratic Party ni wadonjo ge NAK. NAK no kakoro be okethore te mwaka ODM. Wadhi referendum mar katiba ma inene Gombai Gini and so on. The referendum kakoro mwayudo ODM, Orange Democratic Movement, Orange gi banana ni, to jaduong' Jora mane IBC Commissioner, Electoral Board Commissioner then, emane suggest ne wacho ni Kivutu ne wamegi rabolo gi machunga. Tayo wan wakao machunga, joko kao rabolo. Mwadhi wayombogi. Kwa yombogi, to riembwa serikal. Kose riembwa, to ODM mane wawene dhi bedo party ni, kendo oyiedhi okao certificate bopondogo. Gi ng'at maluongore ng'ani kuka katikati no. Gipondo gi otiko no. Mochunwa kendo dwaro ODM Kenya. Koro ODM Kenya manyora ilowe wagoni bende nyori kidhe. To eropode ntie. Kamano. Omiyo giminyalo neno kanyo en ni piny ka onge kwe, seche duto ji mutni ng'ato ka ng'ato dwa giri nyako maber miyiero che midwa mayi mondo ibed maongego. Erokamano. To ineno ka jal mane manyalo tero Kisumu kamoro ma e okang' machielo mopogore gi kama Profesa bende osekete 2027 governor? Profesa paro nosetiyo maber, to Kisumo sani wan gi joma yawuot Kisumo gi mine mochung' malaro magombo kao nyako miluongo ni governor ma Kisumo. Wang'eyo ne wan gi Matthews Owili kanya kach, wan gi Adumo Wuor kanya kach, wan go Jenda kanya kach. Kwa biro Nyando, paro ne nitie Ken Obura Ranguma gi Oron. Ae wan gi nyaka Mami to kod Dwasi. Mage mang'e ma osewacho ni dwa chung'. To an gi geno ni jopiny ong'e jogo kendo bro yiero the best person. Ng'ama osebiro iri mondo mi isire? Jogi duto ang'egi, ng'ama ok wang'ere go at personal level en Ojenda. Moko gi duto to adusogo. Kamano. Erokamano maduong' ahinya Nyakora Mgajwang', Kaptol Makene magoni erokamano kuom chopo. Kendo ang'e ni wambeko maber kabisa ne jogo mabende samoro nitie gino mabende ne gigombo mondo ging'e. Mheshimiwa Israel Agina osenyisowa kacha achiel ariyo adek. Inyalo yudo chenro ni YouTube page marwa ma Chuny Nagi TV. Nyalo dhi kacha timo Chuny Nagi TV, kato bende subscribe Chuny Nagi TV kanyo. Idhi Facebook page be yudo kanyo Chuny Nagi TV, kachiel kod TikTok Chuny Onagi TV. Erokamano maduong' ahinya kuom kete mana e chenro kendo mana dundo Nagi TV pile ka pile kokelo ne kacha chenro
mopogore opogore. Wan bende gi joma mane to kamera kacha, wan gi iluongo ni Jane Akeyo ma bende timo kacha matek kabisa, maneno ni yudo chenro ni achiel kachiel kod Maureen Oure. Wabende gi bende japicha ka ndiye moto matek mar neno ni yudo tipo na yono makare, iluongo ni Migosi Felix Omondi kachiel kod Medusa mar chenro ni Karamge Jwang'. En yudo ka sound ber kabisa, picha ler, yudo gi achiel kachiel, iluongo ni Nelson Mandela Okore, mano wuod Ofunyu Jerusalem, dala maler. Kapok watieko, makemara mari nyalo wacho wach ma samoro japiny onengo ng'e kata chenro manitiere kata wach ni mogik. An gima dakwa oganda wa en ni mondo wariwre kendo wang'e kuma ae, wang'e ni higni 63 ma nyaka ne wayudo lochgi, ang'o mosetimore, to gendni moko osebedo ka ng'iyowa nadi. Wang'e gino matut mondo wabedi achiel, mondo wane kaka wanyalo dhi mbele, wane kaka wanyalo kelo dongruok e pinywa kani. Siasa ka Orengo en osiepna, Dr. Oburu en osiepna kendo en watna, magen gibende akwayo ni gidwar riwruok achiel mondo oganda Luo kik pogre. Erokamano Nyakuramga Jwang', kamano gi rombe ne wan godo odiochieng' ma kawuono ne en jagam dhoge ariyo. Mane tayo chenro ni en an Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1. Wi kik wil mar subscribe e YouTube channel mar Chuny Onagi TV, luwa e Facebook pages magwa Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, oritu masani. Ma en duond Onagi. Ma en duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Waporo wach Kaka oganda, watwak kaka joot achiel, en mbaka mar jodongo mbaka kod deye, mbaka mar ojende, rowere kod nyithindo, wanono weche mag siasa, dongruok Kaluo, weche mag ohala, somo, arita kwe, pur, e kind mamoko. wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Ma en duond Onagi.